Geno mara ni rio makare nyakorom gajuanga machiegni ahinya chendo endamany piny chieng' wuok tich tarik 28 dwe mar abiriyo gana 25 machiegni ahinya waiko ni weche manyien kabende nodiochieng' mabende kwethno mosebedo kakelo sirikal tesre ochope apise mag IPOA akoro gidwaro mondo mi tim nonro ne obila mosebedo karakore kodgi ahinya terumbe mag siasa kanyakla gi moko waiko ni ewechegi manyien nyakorom gajuanga kabende ing'eyo ni samwadake kinde makamae gin kinde ma oganda rango matuta ahinya gigo magichamo anyako tenre kod wechego mag ngima mar dhano omiyo godhiambo makawuono nyakorom gajuang wadhigo mbaka ramany piny gi Dr. Odhiambo Sami Fred ma en apisa mar Kenya Dairy Board ging'eyo wechego motenre kod ler mar chiemo gin chenro mage magiketo mano ni oganda ok ochamo gigo manyalo kelo midhiero ne ngimagi en twak mabiro bang' weche manyien kaka pile roko pachi live marote machoke na 3:06 nono kabino atie live Facebook Ramogi TV K Imwima Eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethon weche. Wakaniuliza ni nini mama, nikawaambia mtoto amezidiwa, kumwangalia mtoto akapasi akiwa tu kwa mikono yangu. Osiptal ma Kenyatta yudore kama tekendo Miomoro yuak ni lakteche nyocha ojuang'o nyathine matuo ma otho. Ten migao mar thieth koro chiwo chik mar nono masira makamano. You need, Mheshimiwa, to start positioning yourself as a national leader, not as a tribal leader. And I know many people won't like what I'm saying, but it's the truth. The first mistake that has been done in this event is speaking Kikuyu. Rawera moro ma Kenya e piny Amerika osiemo wang' mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni othegre gi siasa marakwede mag dhoudi. Bodies were removed and taken to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary. Jopiny okawo chike lwetgi kendo nego achije ariyo ma itudo kod kuo mag ang'enge alwora mar Kawosh Manyata e kaunti ma Kisumu. Liz Otieno machiegni nyakorom gajuang' nyinga Lydia Okeyo. Miyo moro nitiere kod lit kod kuyo bang' nyathine ma jahiga tho e osiptal ma Kenyatta hiyo ma owacho ni en nyao mar jochiw thieth. Kochiwo ywak ne nyim jatend migao mar thieth Eden Duale, Susan owacho ni ne ochope kar thiedhno kinyi mar chieng' ngeso ma tarik 19 to nyaka kinyi ma tarik 20 chieng' Jumapil. Onge kony malong'o manomiye nyaka chop nyathine owito ngimane e lwete kapod osayo thieth. Kaka Cynthia Onyango lero, jatend migao mar thieth Eden Duale ogolo chik mondo mi tim nonro ewi midhiero makamano. Ndalo 10 bang' nek makoch mar Edward Maingi Ndegwa manoyang' ute ward mar kar thieth ma Kenyatta, tielo machielo kar thieth ni oyudore akik yore mar ywak mar ratiro. Ka e kinde ni, Susan Wanjera ywak ema owacho ni nojuang' nyathine mayande ka otimne bero e kinde manobiro manyo thieth. Kaluwore kod Susan, nolimo kar thieth ma Kenyatta ngeso saa 2 mar okinyi tarik 19 dweni to nyaka saa 2 mar otieno ok ne oyudo thieth madwarore. Nilikuwa na 6 baby, nikamleta on Saturday from morning. Then in the evening too, ukikuja Sunday, tukaadmitiwa ward. Kuadmitiwa ward, mtoto akawa more worse. So nikajaribu kufikia nurses, at least nione kama watanisaidia. They were not doing anything, walikuwa wananiambia mtoto wako sawa. Owacho ni ne otemo wuoyo kod nurses ka oting'o nyathi e lwete ka ngimane ohewre, to nurses mane nitiere tich ne nyise ni nyathine onge gima rachgo nyaka chop nyathine owito ngimane ka pod osayo nurses mane tiyo tieno ma tarik 19 mondo res ngima nyathine. They were not doing anything, walikuwa wananiambia mtoto wako sawa. Ikafika 6 mtoto akazidiwa sana. Nikambeba na mikono yangu, venye waliona nimebeba mkono nikipeleka kwa desk, wakaniuliza ni nini mama. Nikawaambia mtoto amezidiwa, kumwangalia mtoto akapasi akiwa tu kwa mikono yangu. Wakaniambia mwekelee tu hapa. Kumwekelea wakasema shaenda. From 2 to 6 hakuna daktari alikuja kuangalia mtoto wangu. Or what they were saying, walikuwa nasema mtoto wako sawa. Mtoto wako sawa until akapasi akiwa kwa mikono yangu. Nyim jatend migao mar thieth Aden Duale ma ochopo osiptal mar Kenyatta rango arita mar jotuo kaluwore kod nek mar jotuo ariyo e kar thiedhno. Susan Wanjera ondero ne Aden Duale nyim jotend osiptal ma Kenyatta kaka ne obedo nyaka chop ringre nyathine ter e kar kano ringre mar joma otho. Waangalie mtoto, wakikuja wananiambia mtoto wako sawa. But mtoto alikuwa anazidiwa. And the child?
Korka kore, jatend migao mar thieth Aden Duale ochiko riwruok matayo chenro mag kuonde thieth kod jochiw thieth KMPDC mondo non wach tho mar nyathino ma min mare wacho ni ne obedo kaluwore kod jweng'o manowuok e lwet nases mane tiyo osiptal mar Kenyatta otieno mar tarik 19 chieng' mane nyathine owite ngimane. Number one, I am very sorry about it. No Kenyan should go through that. But I want you to make a full report to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Dr. Rebecca, can you come here? Make sure you take the details of that lady and make sure tomorrow morning she goes to KMPDC and she files a complaint. Susan Wanjera, miyo maja nyithindo ariyo, wacho ni obiro chopo ywak mare makende ne KMPDC, kendo geno mare en ni nyathine biro yudo ratiro. Moja ndio nilijua jina, anaitwa Mary. The rest, I don't know Mary who. Nikiwaona ninawajua juu hata mara ya kwanza nilienda nikapata wengine wamelala, mmoja ndio anazunguka hizi wards. And her case is investigated and I must be brought the file. You'll get justice, at least from us. Giesani, ringre nyathino nitiere kar kano ringre kama urite chenro magik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere mago mag thieth, jatend migao mar thieth Aden Duale okone gisechako keto picha mag wang' dede kata CCTV mabiro menyo chendo duto matimore ute thieth ahinya to mag referral e pacho kama ngima. Duale ne lose ka thieth maduong' ma Kenyatta kamano timie limbe mar twak ewi kaka ibiro rid arita mar jotuo bang' jotuo ariyo wito ngimagi e lwet jomaundu osiptandno. Nyaka sani Duale koni nitie jotuo 443 mapok oyanga anyuolagi. Kae kinde mabiro jal mora mabiro chopo maneno jatuo biro weyo oboke duto mayango ni kama oriwo opande kod oboke mageche. Limbe maduale bire kinde ma jotuo ariyo osewito ngimagi ka thieth ma Kenyatta e lwet achich mapod ntiere e lwet sirikal. What happened at Kenyatta Hospital is unacceptable. It exposed systems vulnerabilities. We are upgrading our hospital infrastructure across the board by expanding the CCTV coverage, which we have seen Kenyatta has already implemented and is continuing implementing. Our referral hospitals report 443 long-stay and abandoned patients. 211 of them are abandoned by their next of kin. And 232 have been discharged, but they are unable to leave our facilities, our all referral facilities, due to social or financial barriers. To us, this is not only a logistic issue, but it is a national moral dilemma. And on that, I have instructed hospitals to work closely with the Ministry of Interior, our chiefs, and community leaders. Kama chelo nyakoro mgajuang moko kuom jotelo e duond bura mar ODM onyiso chung' margi motegno e sirikal mar manyuanda mar broad-based magiwacho ni osechako nyuolo lemo mamit magineno kendo gionge kod gombo mar wuok e sirikalno kata matin. Kotelne kod jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi kod nyawadgi ma Nyando Jared Okello, jotelogo kwedo weche manyocha jagoro margi Edwin Sifuna ma nowacho kase owinjruok e kinda ODM gi UDA. Jafamora Steve Biko ntiere kod mathoth. Bang' twak mane jagoro mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna obedo go gi wang' jowi mar Citizen juma mokalo, moko kuom josiasa e duond bura no mawuok e alwora ma Nyanza owuok mar siro chung' margi mar tiyo gi UDA e bwo sirikand manyuanda. We made a decision to work with President Ruto, and that is why we are working with President Ruto. We are confident that we are working together with President Ruto to transform the economy of the country. So Ruto has done what no any other president has done to us as a community. If it was a jinx, then President Ruto has broken the jinx on our behalf. And therefore, we as a community, led by Right Honorable Raila Odinga, who has already delivered us to Ruto, we will not listen to anybody else, but listen to President Ruto
and Right Honorable Raila Amolo Odinga. Jotelogo nowacho ni chama mar ODM ni kod lai mong'ith mayango kaka tudruok owinjore ridre kanyo, ka koro giwacho ni mano gai mar chamano, Raila Odinga, ema nyalo rucho oko winjruok mar tiyo kanyakla mane okete koke kod jatend piny William Ruto. Chieng' muwe toko ni pap, to jok mago koko ka, oduogo Ruto te. Kaeto wadong' e pap kendo wangolni wachako waringe Kenya ni wachako manyo gik moko. Chieng' ma wawuok, Raila Odinga ema lando no in kik inyisa. Raila ema biro kona ni gini owuore koro wa. In ionge teko mar kona na ok abi ya nino ne wach. Koro in Sifuna Kahu minyalo biyo ka ni question akika sedo ni serikali. In ka manana question gimatimi serikali ing'eyo Raila manonge permission mar serikali. E kindeno ne gikwayo jopiny mondo bed kod horuok ka girito chenro mag dongruok mopogore ma sirikal manyonda biro nyuolo ahinya to yik manyonge masani. Ka koro Aida emodak gi Raila, ema koni ni kodni emi kome. Iti dagi ng'am ni kona ni kodni okongo. Omiyo ka ok owuoge. Omiyo adwaro ni wawinjre uje Kanyanam. Uwinjo Kanyanam. Ni wan ok wachak waonge sirikal ni wabaki gi kor barabara. Ne giloso sach nyasi mar sidho chenro mag dongruok mitayo kod omenda mar aguch CDF e kar chung' od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kaboro wakete mana kanyo chego mag siasa kweth jo siasa maketo serikal tesre koro dwaro mondo mi duol maketo nyong'ong'e tijo bila aipoa ochak timo nonro hewi obila ma osebedo katiyo gi teko mathoth kendo rakore kodgi. Jotelo kotane kod jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa nochopo apise aipoa kendo tero neno margi kama oting'o nyamburko mage mane okethore chieng' Jumapil e kaunti ma Murang'a. Jotelo nyiso aipoa ni nyamburko go ne okethi gi obila mane rakore kodgi bang' kane gichwado nyamburko no gi magina. Jakom duol mar aipoa Isaac Hassan noseo tulo manowuok no mowacho ni ok ber kinde makoro oganda jo Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro. They shot around 6 times when we were lying down, the two of us, and they told us to shout totem. And unless we shout totem, they are going to kill us. And they pointed the guns at us, myself and my driver. So basically we had to say totem so that we can be saved. If there was any crime that had been committed, then we are members of parliament and we are leaders in this country. We can be invited to any police station anytime and we'll go and record statements. But this kind of violence, Honorable Chair, if IPOA does not reign on these rogue police officers, then we don't have a country. We are entering that critical stage, Honorable Chair. You have been in IEBC. What Kriegler talked about 2 years to the election. We are entering that period. In another 2 weeks, we'll be entering that period. So any situation that would allow pre-election violence would be a threat to our democracy. As a former chair of IEBC, I think I don't like where it's going. It's going to get bad, and I think we need to have even you guys as the political leaders, perhaps you need to find a way of engaging with your counterparts, if you can. Wagdhi mago mag somo, jatend migao mar somo Julius Migoso Gamba wacho ni piny owacho temo duto manyalo mana one jopuonjre te oyudo somo manono e Thurkae. Norway County ma Kajiado kamolero ni piny owacho oseketo omenda moromo ne somo mar jopuonjre skunde mag primary mapacho kae kabende chendo nitie maneno ni omenda oket moromo ne somb jopuonjre mag sekondar. Weche Gamba gibiro mane kinde ma wach omenda mar somo ma ichiwo gi piny owacho maneno ni jopuonjre osomo nono osebedo kanyuolo paro mopogore opogore e Thurkae. So what we are saying is that we look and see how to budget with the funds that are available to ensure that education gets the funding that it requires. And that will start with MPs. It actually starts with us as a ministry presenting
The government policy is that primary education, secondary education is free under the constitution, and that's what we are going to do. We will look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary and free secondary education. Jakom jodong luo kadhowadh nam chumbi James Obara King sojiwo oganda onagi makadhowadh nam chumbi moromi Homed biro kanyakla maragaro gichien ogeni mamoko makidek temo kelo pogruok e kindgi. Obara maneloso Mazeras eromo manokelo kanyakla joluo modak e kaunti ma Kilifi ne bende ojiwo nagi mondo mi osir paro ma ichwalo gi migosi Raila Amolo Odinga kata bed ne pok oyango chung mare laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Jafo mara Georgia oko nigi ler koya e kaunti ma Mombasa. En romo mane obagi Mazeras e kaunti ma Kilifi mane okelo kanyakla tend jodong luo kadhowadh nam chumbi kotel negi kod jaduong James Obara Kings kaachiel kod jodak e kaunti no ma Kilifi. Kae kuku mar wach ne en riwo wiyo nagi duto e kaunti no mondo mi gilos gi duol achiel korka weche mag siasa kod dongruoge mamoko. Eni oganda mondo riwre kanyakla. Ka wabiro kanyakla achiel eka dwa yudo kombe mwadwaro. Okwa kae kachieth winy kombe go kwa de yudo. So akwayo jo Kilifi mondo oriwre kabisa. Koro kwa bedo gimoro achiel waneno ka wadhi overcome challenge nikech wanyalo decide ni kae wakete ng'atwa kata bedo gi ji ariyo moko adek mano be okonyowa. Nyaka wadag kaka joluo nodak, kaka Ramogi noriwo joluo ma jokanyanam momiyo koro wa expand kawuono. Ka wariwore onge gima wabo kwae county government kama ok miwa. Pogruok manie kindo nagi Kilifi ema gikoni osemono gi yudo thuolo mag telo kaka owinjore, gino magikoni wan giwuok oko mar neno ne gitime lokruok to chutho e yiero maduong' mabiro. To ndalono joma mine pod noluor wuok dhi e telo. To koro sani jomine oseng'e ni ginyalo. Omiyo luoro mane nitie mag gender issues mane waluor ni joma chuo biro go wakumbo, ibiro wanyini kidhi to ng'ate mano mako badi. Wawe wechego. Wang'e ni wanyalo, we are capable. Kendo ten leadership gi. Be koro wadwa kawo gi aka koa e world level kama nyaka county malo. Ka jaluo nyalo ng'eyo kaka ne joluo dak, kata kaka ne joluo timo gigegi. Onge ng'anya kwedo ja Ugenya, onge ng'anya kwedo ja South Nyanza, onge ng'anya kwedo ja Bondo, kata ja Siaya. Rowere makoni kinde mathoth osebalo gi pach jodongo ne osingo mar jiwo jowetegi kawo ombulu kendo goyo ombulu no ne joma owinjore ka kinde ochopo. Koro sani kaka wasebedo kamoro achiel ni tang'e ni wadhi hero gir wadwa kata ka an gi gimoro tanyalo share gi wadwa, ubed tich ubed ang'o wadhi share kendo ok wabidok chien kaka joma jojensi. Wadano wamakre gi jodongo gi to ketwa kamoro achiel to kidibok waba to wabedo gimoro adi wagoyo kanyakla mondo de waher ni joluo oriwre kaka jodongwa gi osariwowa kama. Wan kaka Gen Z wasupport riwruok mar joluo ni mondo wayud kata tich wambe mbele kacha. To Gen Z duto manie piny Kenya mangima sana sana man Kilifi ka akwayo mondo ukaw ombulu en gima muhimu. Nyocha Mbadi Honorable Sengiswa ni bro golo nwa ID ni hakikisha kitambo 2027 wakao ID kila ng'ato nigi ID mondo telo mabiro mbele ka wakao telo. Maino gikoni gidwa keto ewi weche mag laro kombe mag siasa, jiwo chenro mag ohala, somo mag nyithindo kaachiel kod chenro mamoko mag geto kelo dongruok. En oganda wa mondo obed gi luor. Bed gi luor kabisa mondo wang'ni kata ka Wuda Odinga wacho ni ok wanyal kawo komni, lakini en mong'e kuma obuterowa. Koro walwa bang'e kabisa maonge dok chien. Kane jodongo go neno na mondo giket Luo Council of Elders. Kae ma wawache wechewa. Kae ma wapuonje nyithindo generation mabiro mila magwa. Jowa oseol kendo giseneno kaka itiyo kodwa marach. Koro wan wase decide wadhi bedo gimoro achiel. Kata ng'ama dhi dwaro ombulu marwa wadhi bedo kode mondo wawinjre kapok wagone ombulu. Wadwani wawinjore gi ji kapok wagone ombulu. Ok ni wagoni ombulu kaka wabiro kwecho, kaka wabiro saa. Wawinjore ni kwa wagoni ombulu to ang'o mwadhi yudo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Ripot no ya Mombasa ukelno kanyo gijoja koterowa heyo mokwongo chendo ni mara manypiny nyakuramga jwang'ero kamano kumedo ketera Mogi TV wako yo mokwongo daka ena par koda boro bang' sachiel ma midhiambo anyisi niang' nwagoe kodi mbaka winje pachi ahinya kutendre gi weche gi wodrongo nyisa kacha nyaka pilosa donje chenro kaeto wacho ni Nakuru weche gi chope yo makare kata kamano wach man nases go ema mako dhoge ahinya kakori sayo gi asaya mondo migi kony nyathi matuo ma nyathi hotho elwet min en gino mwacho ni lita hinya kendo ko winjo timre pacho kae. Gideon Ndaya bende wacho ni entie Kajiado gin kanyo oluongre kanyo ni chuor Grace nyako wak kaeto wacho kacha ni owuoro kaka nurses ma Kenyatta Hospital yulo eti jatend migao oyie olu kod gi chik mowinjore mondo mineni okawnegi okang' mar chik. Barak Ndama wuod Kadem wacho kanyo ni iketho CBC wacho ni onge tiende kawo weche siasa kendo odonjruoke goe sekta mar somo winjo kik donjre gi weche mag siasa kaeto wacho kane gin giwuon gi Joseph Ndamo gweyo gi min gi Lili ka gintie watho ng'er. Meno kanyo ote mar obila Shemotho wacho ni entie kodwa chenro wacho ni wach Sifuna to tek wacho ka Sifuna osebedo ka ketho chike mag party en okang' mane mar chik mosekawne gi party no. Wacho ni mar ariyo Raila osebedo kasiro weche go neno ni dibed ni Raila haya ng'ikore matin rokamana ahinya obila eno kanyo jaro soja eno wacho ni Sifuna nyaka ng'eni wan ok wawuoge sirikal mar Ruto eno dhia kende wamor gi sirikal mano siep Dr. Raymond Omolo we mote nyakorom gajwang' chenro en damany piny kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. All right. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Nisayudo nyodo nikelo nyako chia cholokore jajelunga nisandi nango nyako chia niliere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kakano. Nyako ni mako gadhoga Sichimoko eno wuonrega ni eno fuo, sichimoko en mana ng'at motegno. Oja chir. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Duto teka unusie gi wachno.
to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode to joma ni kate bende ni kode En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. koro onge kaka arus ni nyalo timre maye yawa Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakorom ga juang chenro en ramany piny wadhi mbele gi weche manyien. Chenro mar keto sirikal tesre mar Rigathi Gachagua dhigo nyime e pacho kae tinende holware lwet moko kuom jo Kenya maneno ni otiyo gi weche mag nindo nyakonchiel e yora kwede mag dhoudi. E limbe mare piny Amerika, Gachagua ne ochom kod adier kod ja Kenya moro mathuon mano onyise mondo leri agenda mare kod joma tindo mag Gen Z kendo kik tim siasa machalo matuoto ganda mamasawa kendgi. Ora Nyambaga ntiere kod ler. Kodo picha marathiri mar TNDO machon ma ok oluor kata matin. Jalup jatend piny machon mane othichi apisi kendo sani jatend duond bura mar Democracy for Citizen Party DCP orado kod kweth jo Kenya moko mokorore e kar jot ma Baltimore e piny Amerika. E kweth no rawera manyako Valentine Wanjiru ne ochomo Rigathi Gachagua kod adiera maduk e kendo nage kod mundrabuon kokone Rigathi mondo yiorwa ka jamba mar jatelo moriwo jo Kenya duto okokebe moro mar kor gweng' mawacho mana wach dhot achiel. You need, Mheshimiwa, to start positioning yourself as a national leader, not as a tribal leader. And I know many people won't like what I'm saying, but it's the truth. The first mistake that has been done in this event is speaking Kikuyu. Wanjiru ne okoyo Rigathi gi kanyo kende, kata kamano amen maro wach mane ong'wano Rigathi nyaka e kona e kamano lero ne jaod bura machon ma Madhirano okoseyie nyiso kido mar kitapisi mar jalup jatend piny mane en okone Gachagua mwang'a dhogi ka en Amerika kono. Ranyisi en boma ma Boston. I watched a speech about you in Boston, and the speech was a good speech, but there's something you said that Kikuyus took economic, are more hardworking, paraphrasing, economic, we've grown the country. But we have done that because we are a beneficiary of the system of Jomo Kenyatta. If I keep quiet, the people will be intimidated to feel sorry about themselves and who they are. Nobody has given the people of Mount Kenya any advantage. If you want a loan, you must place security. Kata odoko ni oto bedo maliet ne Rigathi, kendo loya okwake. Jo Kenya go ne podo gedo nyamut mar nyandoro mar it Rigathi, kiparo ne kaka ne osiro William Ruto, e yiero mokalo, e kama ne gin kod yie telo mar ito chik, e kendo ok buon telo mantiere. E gipenjo pogruok mosebete, mamiyo Rigathi neno William Ruto kaka nyakwaro motoya guch rech e pacho. Why should we then, close to the election in 2027, trust your judgment when back then it's given us Ruto right now? So why should we trust you in 2027 when we are where we are right now? Making a mistake is not bad. What is unacceptable is repeating the same mistake. I had the choice to stay with Ruto and oppress Kenyans, and I decided not to. Kiteno kaka weche ne otimore ng'anyo ma dwe mar auchiel tarik 25 higa mokalo, to kod chal mar siasa ma joma tindo nenore manyiso tegno kata thuon manyalo mako rwadh pur masoyo para, e kendo ilieko ni mano nyalo biro loko kit telo makare pachoka. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Kwa woke piny Amerika waduoge pacho Kanyakorom ga jong'atari nyake kaunti ma Kisumu kamache jare onegi kod jopiny kardak ma Kawosh Manyata bwa ma Kisumu kinyi ma piny orugodo kawuono bang' timo monje e od jadak moro e bomano kendo kwalo mwandu kaka telebisen na masinde mag sitima wuoch kod simbe ariyo kata kamano adek kuom achijego to pok oyudi kendo nonro margi dhi nyime kariyo manonegi to ringregi nochwale kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga. Jalup CPD e tesend obila ma Central bwa ma Kisumu kane wuoyo kod jofwambo wacho ni pod gidhi nyime mar timo nonro e wi wachno kendo achije ma pok oyudi imanyo. Bende jiwo gidhi neno ni arita e bomano ma Kisumu obedo makare. The residents raised an alarm and they pursued these robbers and they cornered them at a place called the Kawosh area where two of them were fatally injured. The bodies were removed and taken to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary, awaiting identification. 3 of the robbers managed to escape. As I'm speaking to you, they are being pursued by our officers, and I wish to assure the public that the police are doing everything at our disposal to ensure that we bring these culprits to book. We wish also to advise that the public should not take the law into their own hands in respect to such incidences. Kama chela ni piny owacho mamalo oseketo kenge mag bero kendo jiwo talanta mopogore mag jopuonjre mantiere kod mich mathothgi thoro lal kaluwore ni gionge ng'ama nyalo mako badgi kendo chwalogi e ong'ala manyime. Kolose nyasi mar odiochieng' nyiso kido kod mich opogore kind nyithinda skunde manobagi e skunde nyiri ma St. Anne Sega e kar chung'od bura ma Ugenya. Jata tije ka Kenya Cultural Center Michael Pundo yango ni maino magisekete chenro mag rawere mantiere kod michgo e kor gwenge kendo chwalo gi nyaka rang'iny mamalo maneno ni giyudo thuolo mar tudruok gi ji mamoko ma bende chiemo e yor mich mondo migi mijing'o mar tiyo matek. Kineno moko kuom josiasa manoyore nyasi no bende nogolo duondgi e midhiero makoro limbo e skunde mapacho ka bang' piny owacho duoko chien omenda michwalo e skunde mar siro somb nyithindo. Just to showcase our various talents and appreciate them. Nyathi moro nyalo bedo ni en otimo maber ahinya korka somo to moro bende timo maber talents. Koro wan wacho ga ni kata kadogo ni ber ahinya talents to wi bende kik wil ahinya kod eche book. Education comes first. Nobody will look for, nobody will pay a stupid talented person. So we encourage you to put more effort in your studies because an educated, talented person reaps higher from their talent than if you didn't have any education. Ewe dicha inya gweche wach siasa mag Sifuna Kiang'ang'o to owachnwa ni golo pesa mondo jonyuol ochak puse to onge jatend luo ma wacho wechego. Ipiny ka somo ema tero ji malo. Wacharita kwe ema tero ji malo. Serikal ma Kenya akiano donji ohala. Iwacho nwa mana weche gedo, weche usuru, lakini ng'ama wacho weche madhi konyo generation mabiro manie skul kuma somo onge. So we have to think twice kaka Uganda ni wachomo kanye. Nyasi mar hingo higni 18 mar M-Pesa motesi kaka M-Pesa sokoni manobagi kod kambi mar Safaricom e Kenya mangima nochakore gwenge mag Nyanza ka safar mar limo kaunti ma Nyanza nochakore kod kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono. Jora mag Safaricom noyudo mor ka owuok kuom jolendo, jolombo ganda, jower kaka Kochia dancers kachiel kod jothumbe. Oganda no owuok oko karombgi ka kambi mar Safaricom nochiwo meche opogore bwa ma Migori, Awendo kod Rongwe kaunti no ma Migori ka bwa Marodi kod bwa ma Homa Bay e kaunti no ma Homa Bay bende ok ne oweyo oko kod mich. Kambi tudruok mar Safaricom omedo singo ne oganda chenro makare ma tudruok kachiel kod mago mag oro kod omenda e yor lony manyasani. Jolendo makambi mar All Media Services mane nitiere safar no bende no dhi nyime kod puonjo oganda mathoth kotenre kod chenro go mag M-Pesa. M-Pesa
inasaidia, unapata uko mbali, umepigiwa, kuna dharura ya pesa inatakikana, mali ulipo popote pesa utatuma itafika bila wasiwasi. Tumeshirikiana na Safaricom ili nao pia vile vile waweze kutana na wateja wao na kuwatuza katika miaka 18 ya M-Pesa. Thank you for everyone who's shown up here. Thank you to the 50 million Kenyans on Safaricom. Thank you to the 35 million Kenyans on M-Pesa. We provided a payments gateway for our customers. We've seen their businesses grow. We continue to help them to grow their businesses. Today we can be able to give them credit. Emago mag tuke jakom riwruok matao tuke adhula pinje mag Afrika CAF Patrice Motsepe nitiere kod chir ne pinje adek mag Kenya, Uganda gi Tanzania biro bago tuke mag CHAN e rang'iny mamalo mokalo. Motsepe mane wuoyo e log tich mar riwruogno bende mor gi chenro mag uso otiko kanyaka sani otiko mag donje tugo mokwongo e kind Kenya gi DR Congo oseusi morumo.